TV Migori. Gedo mar yawo ma Koru-Soin mabende dhi muonyo dho omenda maromo bilion 20 dhi nyime. Yawono mabende dhi kawo heka 2,170 mar lowo e tong' kaunti ma Kisumu kod Kericho. Dhi miyo ji madirom 100,200 dar e lopegi e alwora ma Muhoroni Koru Ward, kendo kaluwore gi wachno noket bilion 2.2 tenge e chulo jogo duto. En higni 3 sani nyaka ne chak chenro mar gero yawono. Kata kamano ywak maka kod kacha nitiere kaluwore ni 80% mag jogo mowinjore odar e lopegi pod rito gi liyo chudo mekgi, mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa. Mano bang' limo alworano kendo loso gi moko kuom jodak makono. Negi chake gi site construction. Ma site construction sani koro waneno ka odhi korumo giseduoge phase mar the real construction mar the site ma sani gitimo gimiluongo ni digging of the spillway. E kar dak ma Muhoroni Koru Ward, mana kilomita 5 kende kowuok e boma ma Muhoroni nyaka e Gengaura Nyando mayudore e tong' kaunti ma Kisumu kod Kericho, ma e alwora kama yawo ma Koru-Soin gedo mare dhi e nyime. Yawono goro mare lero ni onyalo ting'o pi cubic meters milion 93.7 kendo en kod nyalo mar keyo pi cubic meters maromo 72,000 pile ka pile ne miere ma alworano, to kod bedo gi nyalo mar keyo pi e puothe maromo heka 2,570 e kind tije mamoko e counties ma Kisumu kod Kericho maonge ng'ikruok ka gedo mare obiro orumo. Kata obedo ni gedo mar yawono dhi nyime e tiego talila mayudore e wadwa Muhoroni Koru, jodak ma alworano to pod ywago odayo e wi deko mar chudo mar omenda manowinjore migi tok darogi e lopegi. 2012 ema Kenya Gazette Notice nowuokie ni puothegi obedo identified kendo onego bed ni igero dam ka. To 2021 January ka giduogo to gimiyowa award manyaka ne chakre nyaka kama wuoye kodi ni. Seria mar Kenya wacho ni ndalo 14 onego sega chuli, lakini kora kiani ma ibro tim nang'o ya. Onge kata nduru kata siling achiel pok aneno. Kora ana kanyo nyithindo be kowinjo ni osechul ji. To gibedo baba pesa utero kanye. To wan pok waneno pesa. Kano osechul ji to wan pok waneno pesa. To kara piem moto didarowa. Gikunye gibro gero ukuta. Pibro dugo chendo darowa ema koro wariti. Joluo nogoyo ngero ni ka dhiang' oyang' e gweng' to jodala ema kuongo chuto ochuri. Kata kamano, kaluwore kod gedo mar yawoni e alworani, jodak ma Muhoroni Koru Ward to tiend ngerono okalo negi gi e tok pacho. Tije makano wachna ni 70% bro bedo jopiny. Ohala bende no wachna ni mine gojende 70% aka. Ojana kata ka man ka achiel mosekelo kata mano musmal inja achiel nusu kilo nitie onge. Karo halagi mano wachne dhi miwagi kara locals gi gin jomagi. Tije miyo jogweng' to koro gionge. Kodon kacha sani ko kwan jo local tin molo joma oko jogi kelo jogi gi. And then ok trust joma local era ni wan jokuoge. The meaning goes ni Alibaba mano gi dog Chinese ni Alibaba people oginyandikowa. Koro kakoro tijni ni area wa to oginyandikowa. Be gibiro waka dier. Ng'ato nonyiso waka chieng' moro kwa dhi manyo tich ni you older ni ti winjo wachni maber too much calendar to kan too much calendar kan too much calendar to tie gweng' wanang'o. Wach magingo ne piny owacho chalo kamae. Kada migero to miwa pesa wadhi kumwa dhi to kada munge to giwewa wati. Ndalo machien ja siling 600 ni nyalo yudo lo moro machielo bathe ka. To koa kuno nyaka samowe kod sanie lo donjo 1.3 million 1.1 karaj. Gima ok wang'eyo na wad mano miwa ni be pod en valid magara ka pono ni chulowa to chulo gi mwanyalo yudo godo konyruok. Jotendo to nitie mana wayiero nyaka mjumbe wa wan gi gavana marwa wan gi MCA marwa jogi mondo ng'iye kaka tete anwa
mondo mi kata kimiyowa wad mane omiwa cha to ketie percentage moro wiye wayudie pesa makiyaka tinyalo dhi nwang'o godo lo moro machielo kamidonje kech pinto kaka dhine kako dhi okane chieng' ma piny oduog piny ni sukari no nyiew 100 kendo kako dhine kako dhi to bech lo bende medo mana dhi malo koro sama sirikal bo chulowa akwa sirikal ni mondo chulwe rate ma biro bedo masano. Paro mar gero yawo ma Koru-Soin nobiro kaka yo makende mar tieko chutho midhiero mar oula mosiko muomo genga oranyando kinde koth ka kinde koth pacho ka kendo ywero oganda modhuro gino masiko kelo negi dang'ni kod achiedh nade matamre gi nono e ngimagi. Higani kende oganda ma ewa 30,000 oula osehinyo e kaunti ma Kisumu ka kuonde dak manyando Nyakach kod Kisumu East ema midhiero no osiko hinyo e oganda gi atamalo modhuro. Kony ma osebed ka ichwalo ne jopiny kinde ka kinde ewi midhiero mar oula en mana mar chiemo. Penjo manyiedhore en ni to bende mano e yo maber minyalo kedgo kod oula. Dibed ni jotelo oketo mana maino e chwalo kony makamago kod keto singo mapile to gichopi kaka yor kedo gi oula mopogore gi manyo chenro makare mar tieko chutho midhiero mar oula. Koro mondo mine yud konyruok mochwere mar tieko oula, sirikal ne onono ni ber mondo ger yawo ma Koru-Soin mondo konye geng'o oula masiko kelo chandruok e ngima oganda mathoth ahinya to ma Kisumu kinde koth. Yawo ma Koru-Soin mopogore gi tieko oula biro neno ni pi maler ochopo ne jodak ma Kisumu kod Kericho kamoting'o Ahero, Awasi, Muoroni, Koitanurot, Koru, Chemelil, Miwani kod Rabur e kind kuonde dak mamoko. E sama igeno ni gedo mar yawni kobiro rumo chop higa 2027 to biro konyo e geng'o midhiero mar oula kaachiel kod bero dongruoge mopogore kaka keyo pi maler, teko stima e kind mamoko. Ewi ma jodak Muoroni Koru Ward koro dwaro ni piny owacho mondo ochop singo kaka ne giwinjore kotenore kod gedo mar yawo ma Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom ripota machalo